Wamedun didek kakudwaro. Kamano daktari, wachomo kama dhi tieko pachi mogik e weche mag ng'anyo mag lakteche. Winjo gima jatend Kenya nowacho, omenda pod onge, ok wadhi nyime kod twak moro amora gi sirkal. Adong' gi thuolo mar dakika 4 mar wado pogo duto ka mondo wayud wach mogik bende ka ng'itieko. Omenda nitie Kenya ka. Onge sirkal manyalo wacho ni onge omenda. Problem wa gin misplaced priorities. Ket ka ji riembo mtokni madongo, Lexus kia ng'owa madongo, kendo waneno giriemba wang'o to waneno kama. Ineno. To udi migero Nairobi ka king'iya kiwuotho kata Pangani ka high rise buildings pesa go akanye. Pesa nitie Kenya ka. Sirkal obed gi jotich piny mondo mi jotich priority, gilos gi daktache nigi right kise sign CBA mindanye lweti. You can't run away from it. Yes, mano in lweti koro nyaki chul CBA no. And any other CBA ma unions nitiere godo kata mano balariany wa University of Nairobi ka wayuare gi wach CBA ka nikech ng'ato ok dwa ni mondo timane mondo discuss CBA mondo wach ni orum jodhi mbele to other things magi gin rights mag jotich. Kamano. Erokamano daktari. Wycliffe Nyafwanga boda dakika achiel. Wach mar ewi ng'anyo mag lakteche kalore gi ma jatend piny Kenya wacho ni magi benya bedo statement mag jasiasa ma bende en jatend piny Kenya William Ruto. I think which mag ng'anyo mag laktere na simple thing. Sirkal obed gi lekre piny to gimiwa solution. Que ok adwa dhi ni wacho ni CBA ni is impractical, sirkal wacho ni practical, daktari wacho ni kisaketo lweti, tisaketo lweti. Where are we headed? Ng'ato wacho ni CBA ni pesa mar intern ng'eny ahinya. Okay, anyalo yie kode to ni sign nang'o. Ok ni gini makoro